better payments, right? But ingeni Sharon, we need to be honest. Ite janyuol moro dala mosechulo ushuru. Iwinjo. To chako chulo school fee. To en haki ya mare ma nyathine dhi sikul. Eto janyuol ne maonge representative mare through unions mage. Eto mare ibro winje nade. Right? Ingeni koponi jopuonj be ywago margi to wambi wang'iyo nyaka haki ya mar janyuol. I feel ni jopuonj onego doge school mondo puonji. To kagi puonjo, then at the same time ginya bedo gi bura gi government through union, through representatives. Ok en ng'anyo ma japuonj oting'o oboke kor ndara to janyuol to osechulo shuru, mochulo school fee, ma en onge problem mare. Ing'eni janyuol manyuolo nyathi en gima odwaro ni oyud quality education. To role ma janyuol en chulo school fee, right? Kod chulo ushuru e japuonj. Koro gima akelo misori ma wuodo mabei thur gi swale manera ni okwawo. Apar mano koro is a statement. Mane gima no expect from teachers. Again, teachers gine kiyo ene sura mar piny. Tigini nitiere chungo ng'anyo gikete tim dwaro mag jopuonji nikech kata mna odiochieng' manyoro kapok ne gichopo gir meeting. Jopuonj na ng'anyo counties mopogore opogore. Koro chal ka gima nitiere dwaro. Bende dwaro mabende dwaro okete tim nikech ne gichopo mane winjruok lakini tim to pok oketi. Iluongo CBA, right? Ingeni the bottom line ka en pesa. Ineno ka daktari ichogo muka. Nurses nichogo muka. Ino jopuonje ochako gomo. Wawuono ni kiny be polisi ogomo. Pesa gite gia kum government. To ngia kuma government yude pesa are only two things. Either ushuru kata loan. I feel ni jopuonj kata kane gidwaro pesa mondo gimbe gibed gi life maber kaka jopuonj. Nikech kata kuma wabede kani Sharon Ogawo. Jopuonj omiyo wabede kuma wabede kani. And we support them. But onego gitime with a lot of logics. Ging'iyo ito japiny mosechulo ushuru kod janyuol mochulo school fee. Eto rights mage to jogi dhi meet kure. To koponi nitie weche monego giwachi, right? Monego giwachi as teachers. It can only be done through representatives or union. Right? I feel ni mani manya bedo maber kabisa. Ok ni dhi ndara githir weche somo ka ging'iyo personal interest. Swali mimi nawinja na pachi kotende kod ng'anyo mar jopuonje nikech ing'eni ng'anyo gi singo bendo pogore nikech singo kinde ka kinde ko chiwne jopuonjo chiwne lakteche to ketgi e tim. Inyalo paro kod na lakteche Davje Tela jagoro mar KMPDU bende na gibogo ng'anyo e dwe mar 9 kaluwore gi moko kuom dwaro mabende ne gidwaro mapok okete tim nyaka gisani. Aken mar jopuonj to dhi bedo nade?